Toka mananya Cynthia Onyango. Apiso gai mar jomin buche ODPP oyango dwaro mar gole doho buch mibadhi manodony nego gavana machon ma Migori Okoth Obado. ODPP kod duol mochung'ne kedo kod mibadhi EACC ne ochwalo kwayo ne doho mondo mi chung buch mibadhi manomako Obado mondo mi gitiek twak matimo winjruok oko mar doho. Ne ginyiso doho ni twak no osechopo e ngadho mamalo. Obado kod nyithinde 4 ne itudo kod mibadhi mar Sh555 EACC to kata kamano koni pok giketo kokgi e winjruok ma kamano. Tan migao mar thieth Aden Duale ochwalo oboke mag ute thieth maromo 1,188 ne obila mag okwach kich listi ma onywando ute thieth ma ichich goni osebedo kaya komenda mag SHA kaachiel gi mago matiyo ma onge lesen mag